Machiegni weche gi mago magang'icho elo kwa ini mondi bed kodwa nyaka giko mare nyinga jae lieta jaloko marwa en Wilson Ochuka. Kabende kaka pile warwako ote magi elai marwa mar ote machuok ma en auchiel adek ariyo nononono kata ariyo nononono auchiel adek. Chendo mar manyo ringre ji adek mane yie onimo gode kinde piem mar kwang yie e dhona machuda Watersport Mombasa pod dhi nyime. Ten County ma Mombasa oro jolony moyiedhe man gi yiedhi ang'wen mondo otel ne chendo mar manyo ringre jogo ka nyaka sani piem mar kwango yiedhi no ochungi. Joyce Oduor gi ler mathoth. En masira mane otimore kar saa 12 odhiambo mar chieng' tich abich e kinde piem midendo ni Ocean Festival mane okelo kanyakla grube mopogore mane piem e kwango yie e dho nam machuda Watersport Mombasa. Masira makamano okelo buok maduong' ne jodak makono ka koro gima duong' ma gidwa ng'eyo en ni to en ng'a mane ochano chenro mar piem mar kwango yie e dho nam kanyo. Vijana wetu wenye ndio wamepata hiyo ajali hapa to the Watersport. So we just want to know the management, the safety zenye zilikuwa zimewekwa hapa, the safety measures zenye zilikuwa hapa hivi. And then we want to know the event ilikuwa imeorganizwa na nani. Hapa kulikuwa na tamasha inaendelea inaitwa Ocean Festival. So katika wale washindanaji kuna boti moja imeweza kuanguka, lakini naona wengi wameweza kutolewa ndani ya maji, lakini mpaka sasa tumeitisha orodha ya wale walikuwa wana participate katika haya mashindano ili tujue kama ni wote wametoka kama kuna wengine wamebaki. Ismail Onyango achiel kuom jotugo mane oresi e kinde masirano lero kaka ne ores ngimagi tok masira kitiyo kod tonde mane obanegi bang' yie nimo, kata kamano kuom hawi marach jomoko to ne okoresi. Boti ka capsize. Ku capsize I think nimepiga maji mi particularly. Kuna mtu amekuja kanishika, one of us alinishika nikabidi nimehepa. There's an orange boat ya sports yenye imekuja kutusave. Wale watu wanatutupia kamba. Mwingine anaitisha, mimi in particular wakati wamekuja na waonyesha huyu hapa kuna mtu ana struggle haezi piga maji. Then dereva wake anapiga boat anatanisha kichwa boat. Ile kamba inatoka kwa grip ya yule mtu alikuwa anazama pale. Last 2 days life jackets na kasia zimekuwa kwa boat all along. Leo mashindano no life jacket katika hizo boat. So mlikuwa mna expect we are being rushed, let's get back to the boat tushindane. Life jacket lucky to enough kwamba ni Mungu tu ametusaidia first round tumesurvive. Kaluore kod apisa makedo gi masiche mapoya e kaunti ma Mombasa Ibrahim Basafa, japar kod 9 mane kwangi yieno ne oresi kendo moko kuom gi mane yudo hinyruok oringodo e kar thieth ma Coast General. Tumeweza kuokoa watu 19 vizuri. Mmoja aka very critical na ndio naona hiyo ambulance ambayo iko hapo nyuma ilikuwa pale sasa anajaribu kufanywa ile life support, na wengine ni majeraha madogo watu nasema ile first aid. Jotelo mopogore kotelnegi kod governor ma Mombasa Abdul Swamad Sharif Nasir ne ochopo e kar masirano mar Mombasa Watersports kuma chenro mar manyo ringre ji adek pod dhi nyime. Gilero ni chenro mar menyo nyalo dhi mbele kuom thuolo mar seche 72 mabiro. Tuko na boats inne from the Navy. We have a boat from the Kenya Coast Guard. We have a boat from Kenya Maritime Authority. We have Kenya Forestry Services, Kenya Wildlife Services, and equally the county government of Mombasa has deployed 4 rescue boats. And what is currently being done is the Navy has mapped out the relevant areas so that each boat can be able to take a certain segment. Leo ingekuwa siku ya kupatana award lakini tumesuspend yote na pia area operation yote. Hatutaki boti zingine zikue isipokuwa zile zinatafuta mwili. Piemno masani koro chungi midendo ni East African Ocean Festival ne onego rumo odiochieng' makinya chieng' Jumapil. Joyce Oduor, Ramogi TV.